Nairobi. Kaunti ma Kisumu koro chano chako dhialo thuondi ma osekedo ne boma ma Kisumu kod alwora mare neno ni wich ok owil kod gigo mane gitimo ma oseting'o nying Kisumu malo. Chenrono ma otisi ni Kisumu Hall of Fame ibiro chuog e kar romo mar Mama Grace Onyango Social Centre kama ibiro gur pichni mag thuondigo kod sigandgi e wi kaka gisebero nying Kisumu en paro ma okel kanyakla kod tend kaunti ma Kisumu gi jogo makedo ne ratich oganda mawacho ni mano kende e yo mar parogi. En kar nyisruok mabiro ting'o jothumbe, johala, jotugo, jopuonj, josiasa, jodolo e kind jomamoko. Wadwa sidho jowa motiyo matek. Koro gini chakre kawuono to kochopo Disemba to wabro bedo gi ji ma wabro sidho ni jogi to notiyo ni Kisumu omiyo Kisumu obedo kama duong' kaka Mama Grace Onyango mane meya mamiyo mokwongo. Koro mae emomiyo wan kawuono kae e wan gi twak to waseloso to pod wabro loso. Kik wabed mana ni warango mana konya achiel, warang kuonde te man jok ma ochako Kisumu Hall of Fame ma wachako higani bobet ni gibonyiso ji ranyisi ma chieng' moro ne wapar ni jok mopogore opogore oloko ngima ma Kisumu e yore mopogore opogore. Kata ne en bed ni en e theatre, in music, in film, kata en mana daktari moro, kata en mana ng'ato mawer mamit, jamiel mamit, ng'ama bed ni samoro ne loso kata mana yie malong'o. Magi jok ma duto osebedo ka nigi impact ei Kisumu kaendi. Jogi ema wadwaro ni mondo wa recognize to warwakou mondo umiwa pachu. Gigo duto pichni wabro keto e hall kae mineno matindi iluongo ni Mama Grace Onyango Social Hall ka. Ema wabro keto pichni mag yawuoyi mosetiyo ne Kisumogo ma kidonjo e hall no tineno kendo waketo ndiko mar gik ma gisetimo ne Kisumo. Tok puodhe kod od bura mamalo owang' duto koro.